Machiegni kamoro amora ma intie janeno mar LTN. Magi koro gin seche ma ochopo mag dak achana. Dak achana onge tiende mondo achak awach gima en. Dak achana en dak achana. Onge gima ichak imede wiye kanyo endo. Ang'e ni jomoko wacho samoro achako kipindi ka koro wiya wach. Ok en wich wach, en ni dak achana en dak achana. There are no two ways about it. Kwadak achana eka wagero ogendni. Mano e kaka piny nitiere. Piny ma wantie ni en piny agwambo, piny moe nanga. Kendo en piny ma rugi meke pile ka pile. Kawuono bende oru, to urunwa e dak achana ka. Wan gi Nerea. Ineno ka koro igawa Nerea to anto atemo nyiso jo neno ni nitiere. Inyalo mosogi. Apako kodu Yesu. Opak Yesu ahinya. An bende antiere abota chenro ni kuom sani. Sani nyithindo osedok skul ma nyithago chunyu koro kone dak achana maber. Sani koro ang'e ni joma otegno dwa neno dak achana makare. Omiyo wan gi penjo mane odonjo kaendi sama nyo walose e wach mar yango ne ng'ato nyithindo ma intiego kapok unyo. Kata ng'ama dichuo nyalo bedo ni bende ni kendo to iweri gi jaodi. Kata Kiyudo minyuolo oko. kiyudo nyako machielo ber mondo mi sama uchako wecheu to uketo gimoro amora e ler. Nyako in bende ka in gi nyathini moro miwe kata dalau ne mamani ber kinyiso ng'ama dwarini ni koro sa ochopo to gima kamae mae kaka an omiyo koheri to obiro heri gi kaka in no. To ok iwuonde machop sama ma koro iyudo ka koro ang' ketho dak mano mantiere. Mano e gima wadwa ni walose kae. To ng'ato nitiere kaendi mane iluongo ng'ama iluongo ni Oginga Ogara. Oginga Ogara ni nopenji kendo penjo niendi ochimi go tir. Pastor Nerea, an Oginga Ogara, penjo mara en ni nakendo dhako ma anyuolo go nyathi ma wuoyi to nakendo dhako ma anyuolo nyathi ma wuoyi to ok ne onyisa ni en kod nyathi ma wuoyi moro. Koro sa ochopo mar dhi go dala. Eka koro owachona ni odwa dhi omo nyathi owadgi. Onyisa ni odwa dhi omo nyathi owadgi odag godo. Kara maendi en nyathi mane onyuolo dalagi. Ma itimo nang'o? Nek. Dhako ni jamriambo kabisa. Nikech ka ng'ato en chuori midwa dak go, bende usedak munyuolo nyathi. Owinjo iket ng'ani e ler. To mae wach macha wawacho juma cha. Ng'ama ko en gi nyithindo to ok onyis chuore. Nodhi tedo kamoro moweyo moyudo dichuo machielo to ok owacho ni nodhi tedo. Koro nyiso ni ma ok dak mochomo kuro, dagni ok dhi. Gima koro lichna ni mano to nyathine to wuondo chuore ni nyathi owadgi. Koro kodak kanyo mosiko to nikech nyathi owadgi to nyaka dogi. Nyaka bidogi. Nyaka dogi. Koro nyiso ni dhako ni ok ni kodi gadiera. Dhako ni nyalo bedo kodi ka to timo gimoro to ikia. Achiel, onyalo bedo gi chwo mang'eny to ok ing'eyo nikech ka koro nyathi monyuolo ema ok onyal nyisi. Gimotimo e ngimane donyisi. Ariyo, dhako ni nyalo kata ka ng'ato dwa ng'at jasiki dwa ni otimni gimoro. Dhako ni biro ungana kode motimni gimoro nikech ok en kodi gadiera. Koro an wachno to ok ayie. An tere mane ipenja, wachno ok ayie. Mano mama no wuondi ogo kodi abanda ling'a. Ok en kodi tir. To koro chopo sama gidwa dhi go dala. Eka koro wach ni thichre. To miyo ni sama idwa go dala ni koro konyiso chuore ni nitie nyathi owadwa moro niga dalawa. Adwa nadhi aome sama ogo dala ni. Nyathi owadu to ka nitie dala uto kigo dala to koro otudore kod goni dala nade. Koro wuoyi ni duogo fwenyo ni kara ma nyathine mane nitie ga dalagi. Kendo bende en nyathi ma wuoyi. Ing'e ni adier wawach kuom nyithindo machuo. Akia gimomiyo pek nitiere ga e nyithindo machuo moloyo nyithindo manyiri. Ka ng'ato onyisi niya, in gi nyathi ma nyako, abi abiya wadagi. Mano dak iye yom. Ji wacho ni nyathi ma nyako ah, biro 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 dhi tedo kama chielo. Ok odag ka. To dichuo to biro go ondiro ka. Koro iyudo ka nyathi ma dichuo en wach ni en complicated. Nyaka iler ne ng'ato ni an gi nyathi ma dichuo, mae kaka en, mae gima nitie. Neno. To nyako ni odak gi dichuo gini mochako onyuolo go nyathi machielo. Koro romo sama gidhi go dala. Ma koro onego ni koro wuoyi ni ma gidhi go dala ni endi. Maendi koro e nyathine ma onego ni koro owacho ni ama adhi wuok godo nikech en nyathina. Ago kode ang'o? Ago kode dala. Penjo madwa ni mondo aketi. Ok ang'eyo jogo osedak higni adi? Ok giwacho. Giwacho ni Giwacho. gisenyuolo nyathi. Namba ariyo, ok ang'e ni seche ma koro bwana ni wacho wach ni endi, ofwenyo nade ni maendi en nyathi Ng'at ma- nya mamane mok nyathi owadgi. Namba adek, familia ariyogi nyaka ne jogi kendre madagi. Pok giwinjore. Pok ok gilosga kata mondo mi gipime wach ji ariyogi kata ok gilosga mondo mi family ni ji olimre kata Nyawanda biro limi kata anaye kama kama mondo mi ji ong'e weche nikech wach be ok pandre. Koro ochopo kuma koro Oginga dwa go dala. Oginga koro eka fwenyo ni kara nyani nyicha ne opandona wach moro to en wach ma muhimu. Koro openjo ni otim nang'o? Odhi ogo dalani gi nyathini ka koro okel koso ogo agoya gi wuode cha to maendi koro okwed oko. Ing'e dala ma koro osego gi min ode ni, wuoyi cha koro ok nyal donje. Mano koro dholuo. To kogoye gi nyathicha Macha to koro donje. Nikech koro onyalo omo mondo ogo kode koro kaka wuode. Kaka chik dwaro. Koro ogoye kode kaka wuode, maendi ema koro oketogo mise mar dala. Nikech isekawo min mare misenyuomo midakgo kendo min mare ni bende ema koro iketogo mise mar dalani. Omiyo koro en kanyo endo ta onge wach. Ing'e ni dala kogo kata kowadu matin ema mamani okawo gi babani mogogo dala. Dalano koro in koro ok ichak idonje kaka wuoyi maduong'. Nikech osekaw chogo matin ma Oket omi mbele. duong'. To koro mano kaluwore gi chik mar jaluo to ok nwayie gik ma kamago. To be apani kata jaluo kende kata mana e muma ng'ama duong' ema kuongo ikuongo itimone gimoro. Ma opogore gi gweth. Ing'e ni gweth e muma ninyalo mi ng'ama Nyasaye dwaro mondo mi oti tichne. Kaka Daudi kane iyiero kaka Mondo obed ruoth. mondo obed ruoth. To ineno kane owe jo nyithindgi madongo. To en chogo. To en mochogo en ma iwacho ni ah, nitie nyathi moro ma malaika wacho ni nitie nyathi moro ma onge ka. Okwayo rombe kamoro. En ma wadware. To niya, an donge nyithindo gi donge maduong' ni ka niya, ah, we aweya mano. Mano Nyasaye pok oyiero. Mano Nyasaye pok oyiero. En opogre gi gweth. Maendi koro en dak achana, en rieyo dak. To en chiwo luor kama luor onego bed ni betie. Ng'ama duong' imiyo luor. Omiyo wuoyi maduong' ka nie dala, nyaka miye luor mare. To ka isedhi go dala gi nyathi matin, Nerea. Kanyo koro ing'e ni koro wuoyi maduong' ni endi, obende obiro Oonge ng'iye e teko chunye, kanyo. obiro ng'iye e chunye ni, eh, yar biro ga bedo nang'o? Matin jogi ochaya. Matin cha be kosa moko ikelo sigu e kindgi, iketho dak malong'o mane nitiere ka. Omiyo an adwa seyo mamani kuom bet ni ok owacho adier e kindegi te. Mar ariyo adwa seyo Oginga. Oginga bende ok inyal dak adaka gi dhako rambun mok ing'eyo nonro matut maa korgi. Higni ariyo kendo oromi ng'eyo ka dhako ni wuondi kata ok wuondi. Kata achiel. Be kata achiel samoro. Dweche 12 ing'eyo. Donge ing'eyo? Nyaka ing'e ka nitie gimoro mopandoga. Mok odwa ni mondo mi ing'e. Mok odwa ni ing'e. Eh, to ka ibende ni ling' ma imori kodheru. Chalo atimo mos kuom timo mano lakini ok inyal dak adaka gi ng'ato. Nyaka bed ni samoro aerial mari ichwado. E ng'ama dichuo itang'. Oginga ni kata mana gino oloye. Olwenda. Nikech olwenda koyaya aerial maber to ong'e gimoro amora. To Oginga samoro ok anyal goli makosa samoro bende pok ibedo machiegni gi joka Ochigi ahinya Nerea. To kama koro odhi go e dalani openjo ni koro otim nang'o? Mano e penjo maduong'. Ing'e ni dhako ok nyal dak gi dichuo higa achiel to gigo dala. To mano to miriambo. Ni mano to be ok nyal. Ji go dala kosebet. Ero gisenyuolo nyaka nyathi. Ma gisenyuolo nyaka nyathi. Tiende mm. jogo osedak. Gisedak. Koro ji ariyogi ok gin gadiera gi te. Koro Oginga omany dhako moro ogogo dala. Ah. Kose Oginga, donge donge gima Oginga ochimi go tir. Kose Oginga oyiene mama ni odhi oom nyathi cha mondo koro oriw ariwa gi mage gibed nyithinde mondo odhi ogo kodgi dala. Gikwong gilos wachni ma gibed joma joka ng'ato adi. Ma dhako ni neno Oginga ni chuore, Oginga ni ni machiege, ma onge gima ng'ato mung'o ne wadgi. Eka gipang kendo mar go dala nikech ka gigo dala sani, to dala ni idhi go gi mafurutano. Onge kwe madhi bet. Koro gikwong gibed gi kwe ma gilos wachni kata ka wach nyathini, ing'e nyathino be koro ng'ongo. Obiro yudo ka weche mage, weche ne ma koro kelo itilafu. Koro nyaka uti gi roho gi rieko ma uwuo mune ka wachni uketo tamam kata ukel jodongo mondo olos wachni. Ipime mana maber. Gima wachono ema apani ginyalo timo. Mondo mi giluongre kaka dhako gi dichuo mondo mi koro openj chiege ni oketne wachni maler. To ka koro nyalo mondo nyathini be koro okel mondo onene e dala ka. Correct. Mak mana samoro idhi kelo wuoyi ma tike ojambo moloyo. Moloyi gi del. Samoro in itimo keto keto kama iyot. To macha tiyudo ka koro en wuoyi ma bade oriemo. Ing'e ni chako mana luore. Nikech ginyalo nywako ni min gi no samoro ma gimi ngimani bed matek kabisa. To nikech ubong'i wacho ni ah, ma ting'e ok wuon. Ma e Ing'e ni babawa. eh, in in in, in be in babawa adier. Nyaka ne kama e babawa. To be sama obong'e ni ok in babagi. Ok ni samoro. Eh. Ong'e ang'e Ong'e adier. ang'e adier ma ok en babagi. Koro kata chwanyruok matin mane kinde gi min gi Okuot ni ka sibuor. osechako ose, ing'e ni bo ng'ama dichuo. To ing'e ni ng'a dichuo ger kuom min gi. Kima intelo min gi ni tiyude mana e laru. To mano kiluongo ni nyathini. Kochon samoro ka endi nitie ma gik moko botimre ma gin muma mok ni kare. Madhi ketho dalani. Emomiyo ne jaluo wacho ni nyathi kimirwa. Mano e dholuo. Iluonge ga ni kimirwa. E kimirwa matiende ni mano nyathi monyuol e ich simba. Nyuol oko mar keny. Oko mar keny en ich simba mano e dholuo manitie. Koro kwaloso wechegi, jaluo ne dwaro ga ni nyako mosenyuol ikendo gi jaduong' moti. Correct. Ma chiege notho. Kata ka chiege nitiere. Kata mokwamo. Kata ka koro chiege nitiere to gin mine ma koro osebedo mine madongo. Madongo. Ma jogi osebedo joma dongo ma dalano koro nyithind ng'acha ema koro ineno ka koro gin moteku gi nitiere. Omiyo mae ka koro donjo e igi, donjo e bwo Ei joka. joma dongo ka. To kata ng'at ma chiege osetho madwa mondo mi koro oyud ng'ama onyalo dak godo ma be biro rito ne nyithinde ma min gi koro onge. Koro dhi sambamba. Kata ng'ama nodiwo. Kata ng'ama ng'ama nodiwo nikech samoro samoro nyalo bedo ni gidiwo koni gi koni. Koro ka nodiwo to inyalo yud ne ng'ato bende koro machal kode. To ng'ama koro dwa chimre gi kende tir madwa chako Madwa dak chomo mare. kijana. Nimanyo nega nyako masilili. Iwinjo. Emomiyo gemo ne nitie. Emomiyo gemo ne nitiere. Tiyudo ka ng'ama gami bende en ng'ama en remo kata wayu moro. Mong'eyi maber. Mong'eyi maber, mong'eyi nyaka Jacha dalau. bong'eyo maber. Kumotede ja bong'e joka joka maber. Koro kama okelie ni ong'e niya, akelo watna ir joma beyo. To piny masani ma ji romo e Facebook gi internet. Wada. Ema ineno ka koro ng'ato panda panda ni nyathi nyathi owadgi to ma nyathine. Donga donga kamano nyathi owadgi to ma nyathine nikech ibe ikia ni uromo e Facebook. Mugik e Facebook. Eh, ukendru gi e To ka uru e Facebook. kanyo, Facebook. Eh. To udak e Facebook. Koro Facebook ema jagam ka. Twitter e jagam, Instagram e jagam, gimoro amora ji ok ong'eyo. Ineno ka family ena ni ok nyal dongo machak bed gimoro achiel. Koro kane igamo ji, nigamo nyako masilili. Matiende ni nyako ma pod nigi dende te. Ma deye madongo ema ne confirm. Ni nyako mo kende dala kani. Maber. Nyako ni ber to en gima nitimo ma joluo bet piny kendo ioro deye madongo ma koro oluongo ni koro mago nyiekene. Ing'e ni dau en ng'ama nyieki odok kori. Koro gin mana gi confirm ni ah, nyako mokelni ochieng'ni en nyako ma pod nene gi dende te. Mano ranyisi ma gibiro nene odiochieng'ni endo mokwongo mininde e odno. Kinyne ranyisi nobedi. To aneno ka cultures mang'eny ne timo gima kamano kata mana Waislamu ne timo gima kamano. Nyaka ang' yud ka ah, remb dende ne nitiere. Wacho ni ah, nyako mokel kani ma en chiwa, en chi dalani. Ohange dalani endi, omiyo kodhi modhi nyuolo kaendi en kothwa. Kama nosedhi motede onge, ka ema koro entiere. Omiyo wadhi nyuome kwang'e ni koro ma en chi dalani. Tiyudo ka dak ne ochanore maber. Mon ma kamago bende kono mane gidhiye ne giluoro nikech waygi moro maduong' nogame. Ng'ama duong' ma konyise ni hei to obuok. To in maendi in idhi kamoro to in Mama yanye nyaka meru. In maler ng'uti ni ni donjo mit mit kore kinyiewo vits moro matin. Ineno ga gari moro machalo machalo okuodo ni. Mar mine ni. Vits kata mar dhi mar dhi ng'alo. Kata juk moro machalo ogwal mobet ni. Koro idonjo godo to irido longi moro. Longo kume kuwa. Longi ma irido to adieri Nyasaye bo miyi ber, pesa ni matin bende in godo. Koro lando kaka ineno ilando ni. Koro piny lich. Nikech koro ibiro kanyo iyudo ka gweng'no samoro dala na dala moro mayot. Koro ing'eni koro in ma koro ji hero worship. Nyaimbo ibiro ni adwaro kama adwaro kama adwaro kama to in dhako mokende dalano. Mano to kang'a? Kumotede no. Nerea mondo mi dhako obed ni koro nyalo golo chik e dala monyuome en kuma koro usechope ni. Kiwango na ndonge. Mano koro an koro an goteku. In to koro in goteku nikech in to koro Lobno endo in wuon lobno. Mano mara. Isedak kanyo, isekemiyo jogo kodhi ma kanyo. Kuma dhiye onge. Gineno benefit mari, in gi dalani, nyikwayi bende nitie kanyo. Mano ng'ama koro kata ka twaro kanyo kaka ng'ama miyo to ji ong'e ni ah, miyo ni lose dalane. To bende ka chuori ngima ok itwar atwara excess. To be twaro mar dhako nitie kama chope. Nitie kendo ok owinjo duondi wuog oko mar chiel. Ok itwar ni in ma koro nigolo. Wuon dala. Ah, ah. Mano gima onge. Mano ka wuon Nancy, no Nancy ka apani udhiga maber. Wuon Nancy apani nyalo miyi thuolo ni Nerea ni in nikech koro in bishop. Ni koro idhi yalo, ok ni yalo, idhi koro iyawo lweny kata iyawo wach mana motegno ma ok tim kama, ok tim Wuon Nancy kama. riambo. Riambo. An Wuon Nancy ok kamano. Ng'ama dhako Luor gi joma owinjore mi luor. E kaka ondike Muma. Mano e gima nitiere. Bet ni in CEO, bet ni in ang'o, to nidhi kanyo kaka ng'ama dhako. Hori kaka ng'ama dhako, los dakni kaka ng'ama dhako, to nyiri ma sani Nerea ema koro pando nyithindo ne nyithi owetegi nyaka sama Rach koro igoye na, dalani. rach Koro kabisa. Oginga chunye osegore gi mamani kata koro dwago kode dala. Ing'e ni oonge gi geno, geno. Ibiro gogo kode dala nikech koro osebetie. But chunye biro bedo ka koro dang'ni. To mamani kosewuonda higni gi te, ang'o kendo marach mosetimona? To gima kamano kosedonjo e chuny ng'ama idak godo, ok losre ma kata ang' matimre. Ni now that isebedo ka maendi ni ipandona kendo iumona for this long, what else ma isetimo ma ok ang'eyo? Koro dichuo ni chunye chako dolre. To ber Koro ang'ama hera machon orumo aruma adier. to ber ang'ama dichuo ka chunye odolre ni pup, gino Hakuna cha kurudisha. gino ok dogi. Ok idwoki. Ok dogi. Joma mon to Nyasaye ogwedhou ahinya, un gi chuny. Lakini wan ong'ado gi pi achiel kendo ong'ado piyo piyo rrr, en osemana ng'ado. To ng'ama dhako to biro kawe thuolo ma par. Samoro nyithinde ni kanyo biro ywak, opar olokre Nyasaye, kikwaye to bende obiro yie chunye lor nikech mirimbe rumo piyo piyo. To ng'ama dichuo gini chame kaendi mos mos, chame ga achama. To nyathi ma koro okel sani ni be koro ok obi hero nikech ok ninyise at the beginning. Biro bedo tich matek. Omiyo en gima ber ahinya ka ji wacho adier sama ji serore. Niya an Especially mar dak. Kore donge mawacho ni koro mar dak en sero mane kok mar dak? Ok wa advocate sero mane ji dwa dhi chung' godo, ji dwa dhi godo e date. Date be ji timo kuom joma owinjore mondo otim. To nitie kama koro ise amua ni adwa kendo. Koro adwaro nyako mwadak go. Mano koro opogore. Wachuru adier te. Nikech adiera kofwenyore achien to gino ok donji. Nyako no chimna gi wach. Nyise ni an to an gi dhako gi nyithindo. Adwari mar adi. Adwari dhako mar ang'wen. Adek man go gieki be mana monda. Mak mana gima kik idhi itim ni chako wacho ni dhako mokwongo ing'e ni ok nahere nakende to ok ojaber oonge figa. To nosekawe. Dhako mar ariyo skunde ne tin. Koro ok ane ka chunya ber kode ahinya. Mar adek ok type na. Dhako mar adek ni en to ing'e ni ne omiya go amiya. Napo kane adwaro dhako mar adek to ich moro owuok kapok wawinjore. Lakini ok en klasa. Koro in manini ni in ma koro adwaro mondo koro obed kodi in koro e klasa gini ketho. Kik idhi sero dhako moro gi nying chiegi. Kik idhi sero nyako moro gi weaknesses mag dhako ma intiere godo. Odhi chaye. Kapod entiere e ngimani, mano jogi osemiyo winjruok ok bi betie. Nikech obe kobiro, obiro kojany ni en ma en gi figa, en ma en gi somo, en En ma mong'e en kia klas ang'o, dichuo. en mong'e luoko lep dichuo maler, en mong'e moko gi kia. Koro iyudo ka mano endo kelo dak bedo marach. To chuo masani bende dwa bedo joma johelu helu. Ng'ama dichuo wach ok pusre e dhogi mapiyo piyo. In fact masani Gin weche mang'eny. Alafu ng'ado dichuo be biro ni ing'e ni an gi stress. Ing'e ni sama abet kodi kama koro eka stress gi kirumo. Onge. Mago gik ma onge. Nyako ng'ato kik wuondi. Stress ma en go no ka en gi dhako cha, ofese fesa maber, mochomi tir, to nyisi ni madam, an to adwari to adwari mondo mi adag kodi. Though an gi mon moko, to nitie gimomiyo adwa mondo adag kodi. Ang'e chunya gimomiyo. Koro kik iwachne ni kia ang'o. Gima koro inyiso nyako ni, nyise strengths mage. Aneno ka aheri nikech aneno ka nyako ma jaluor. Aneno ka aheri nikech ma gi ma. Aneno ka aheri nikech ma gi ma. But kik idonj kuome, kik idonj kuom mondi, kik idonj kuom mondi ma intie kata chiegi ma intiere godo. Kapo nono ni nyako ni biro modak e dalano, kaendi jogo ok bi winje nikech magi gik mobiro ga, the first thing ma gibiro timo, obiro timo ka gichwanyre gi nyieke. Obiro wacho. Obiro wacho ni. Kosenyiso nyieke kamano, nyieke biro ng'e ni kara chwora ni discuss gi dhako moro ni. Gino koro ok dow. But chwo masani ma morwako longe morido gi. Gin nitie lewni lewni moko akia ni Hans giri iluongo gi nang'o. Matiendgi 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 obedo achiti. Chwo chwo be rwako tight. Pod lich. Neno ka ng'ato osiyogo e kanisa. Ah, Orunge ti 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 tiende tiende to chalo ket bul. Onge ei ei taide nogo no. Koro magi e chwo ma odhi owach ma odhi owach ma odhi owach ma odhi owach ma. Koro puonj makare en ni ber mondo mi sama idwaro nyakono kata ng'ama idwaro sama wuoyi dwari to uwach adier manitiere. Adier muwacho ni kik iwach gima ok ni kare. Omiyo Oginga koro wacho ni mondo nyako nyako cha odhi okelo wuode cha kapok okele to gikuong gilosi. Eh, gibed piny kata ka nitie joma dongo manyalo loso kindgi. To Oginga kik kik riembe. Ah. Oweya aweya. Moro koriembe modhi kelo cha. Koro tema oko nono. Koro Oginga owach ni maendi en nyanji kata numu to ang' Chama toya chama. toya tibiye tinang'o kapok ochiek. Mano en mari. Koro omiyo Nerea ma en puonj maber. To adwa ni to kanisa be upuonje gigi kapok wadhi e yweyo. Nikech kanisa kanisa Ing'e ni nyaka kanisa inyalo yudo ka jalembi moro nogore gi chiege aseta to gibiro e kanisa gokinyi koni bishop an gi wach. Kapok ji ochako lemo ka kamano to we jogo chak lemo bede koda ka nikech wiye ok ti. Koro nyaka i cancel gi before. To kok kamano to ikoni donjuru e church mondi iwinj injili ilam pachi oduogi wawuo kodi bang' lemo. Kok i cancel gi miduok jogo e odgi. To nyiri nyiri gi kijande madwa kendore ma pod kore ka manyre e kanisa Gibende ka. gibe ka gisewinjore ma gimanyore to nyaka tergi e counseling office. Mondo mi gibed kaka pastor Puonjogi ishuhudie maber adi one adier mantie. one one one. Weri gima sone gi tere ni ni ni, ni, ni tho ema nopogo cha. Macha to nomol. Nitiere ma koro iwuoyo gi nyako aching', tiwuoyo gi dichwo aching'. Eka dagno biro dhi bedo maber. Ai mano be miyo giyudo kama ginyalo ringe ka weche richo. Giringo giduogo niya wadhi wapenj ane kendo ni dang' watim nang'o. Nobedo kama to bedo. Obedo nang'o. To ma ji romo aroma e Facebook ni. En Aromo kuto yiena. Tulienda bash tukakutana. Ma, mane sorry eh, eh, ni aje eh, ile dunda ilishika hiyo dunda leo tulienda manze nimepata chali moja mnoma si ni hot. Koro chali be hot adier kaka en hot no. To nyako nyiso jowetene ni ni aje ni Ikono yudo chali mohot. Eh, ni chali mohot manze ni six pack ni nimeona ako poa. Na pia inaonekana pia ni mtu akona do. Koro do ema tere. Sasa mi huyo nakufa naye. Nikufa gi maonge. Koro mane kaka sani piny masani en. Ing'eni dundano ko samoro udhi kata mana udhi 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 e thum, udhi ang'o nini. Dunda ok en beach, dunda en kama ji dhi e happy. Oh, Adwa napuonji gigi, ibende ibende ok ni pile pile kapuonji gigi to ok imaki. Nyathiwa. Ukienda dunda, dunda en happy. Ing'e sama sama idhi e happy. So mnaenda dunda, mnakutana na madem, machali, inakuwa ni kitu. Ok napuonji gigi pile pile to ong'e mimako. Tiende ni dunda en ka thum. Eh, se mnaenda kudunda, dong ng'e Oh, eh, dunda. Eh, so, so mmeenda dunda. Wenyiero dunda malich kamano. Wenyiero. Oh, koro koro wadunda. Eh, koro eh, koro dunda kene itimo no. Koro idunda kanyo dong ng'e ni ah, ang'ero eh, iyudo madam moro bende mabe ong'e dunda, mmepelekana. Ne waromo e dunda. Ne waromo e dunda, koro wadunda dunda e ot kae. Koro eh, eh, bang' dweche adek dunda koro onge. Ojony. Ah, dunda koro onge, koro in e ot. Ichako realize ni eh, kara an dhako. Gini ka nok aikra ne. Oponyo oko onge. Chali bende ng'e ni eh, mimi sikuwa nataka bado kuoa. Huyu dem huyu dem mimi sioni, mimi simtambui. Hii si size yangu. Hii ah, huyu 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 dem. Vala. Ah, uzi huyu hayuko. Ineno. Oseweye. Emomiyo dunda giri gi ang'o giri gi magi gi helo helo ma ji dhiye. But sama koro idwa menyo mimanyo nyako midwa kendo. Nyako miyudo e dunda, I doubt kunyalo dak. Nikech komondi un e age group achiel. Mar ariyo Un e dunda achiel. age group e dunda no. Koro gik mang'eny ahinya mamiyo ok unyal separate ni to ng'ano manyalo konyo wadgi e gini. Samoro umetho umer, uyudo ayuda ng'ato. Alafu Umer te. eh, ugo selfie, kila mtu amechukua selfie. Eh, koro selfie makinyi gi share ma. Eh, manze dunda ya jana. Eh, si uchali ni mhot. Alafu siku eh, ni mhot. Aki walai huyu mimi nikampata hata mimi siwezi muacha. Hata mimi siwezi kakuachia. Ati eh, msilete hizo, msilete hizo. Koro ing'eni mane kaka sani di piny sani Maisha ma, chal. eh, madunda betie. Omiyo these marriages never live to stay. Omiyo aparo ni Oginga iwinjo puonj maber manitiere. Tim Nyaka kaka ng'ato onyisi. machielo man gi chandruok machalo gi mar Oginga ni. Mondo ong'e. Mano e ler manitiere. Tadwa ni bende sama koro ang' waduogo ka wa e yweyo to walos ane kod jonyuol mag ji ma oyudo nyiri mantiere gi nyithindo. To eba onyuol wuoyi madwa kawo nyako. Very nice. En dak achana kawuono wadonjo nyaka e dunda. Apuonjo nere, apuonjo nere akaendi sheng pile. Hizi lugha ya mtaa, nere ashikanishi, akeni nere adwaro what. Koro we mondo wadhi e yueyo, Dunda. apuonjie moko sama wan e yueyo ni endi. Ka waduogo to wadhi mbele en dak achana. Mae en Dak Achana, wan e okang' mar ariyo ka koro ikiduri kodwa, tudri kodwa, hashtag marwa en Dak Achana. Pile anyisi ni mondo ior oteni go eko gi hashtag mar Dak Achana nikech ing'e ni kanyo ende koro miyowa wagolo gi ei moko mayot ae koro wang'e ni koro magi magi ma owach e Dak Achana kaendi. Nyinga en Nick Okelo. Kaka pile antie kaendi gi jahocho ma bende en jadolo, ma bende en miyo, ma bende en jaod ng'ato ma iluongo ni Migosi Mbewa. Omiyo en thuolo maber ahinya kwabet kode kaendi to gin joma oseneno mang'eny e piny kaendi. Wadwa mondo waluw tiendegi nikech gisetimo ma ji mang'eny samoro gombo ma mondo mi ochope wan bende. Nerena bende agombo mondo abende ane nyikwayo. Abende be ago Ibed e kwar ng'ato. e abede abede gi dalana moro. Kaka ibe sani iwuok tidhi dalani tiloso gigi ti ber. Ineno? Emomiyo kidak achana kamano to bedo ni en gima ber. Ayie ni Nyasacha dhi miyi nyakwayo. Winjo ni nyikwayo biro kuoma. Thogol, thogol. An Abraham, ok Abraham ema nowacho ni nyikwayo nochal gi lowo gi kwe manie dho nam. Koro Nerea oselemona abende abiro bedo kamano. Mano e gima ng'ato yande oyalo chieng' mo Nerea. Ni to dhako oketi ni idhi igerie kata ot dala. To kidwa dhi gero ot dala. Simu tiwuotho go marom gi TV. Ei boma. To mano iting'o nang'o? Akeni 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 ikete go. Akeni sama koro goye tikete piny inene kaka TV. Akeni kizungu tiwacho mapielo lemo batimo nono. To kidwa dhi gero dala. Dhako kodhi dala to nindo nindo kuma gwen ninde. Pekni layo kuome. To idhi keto gi kizungu mang'eny gi simu maduong' machalo TV. Ok idwa dhi gedo nang'o? In in ng'ama nadi? In kwani mama nigi baba in noyudi e pap. Ma in ok idwa dhi gero ot ni. Jalo no bende jalo no bende roma ga gi injili. To ger. Oger. Ok odwa tugo gi joma chuo. Wuog idhi gedi. In e kanisa na ka idhi to ionge ionge ot. Wuog idhi ged alamoni sani kendo iwuok idhi gedo. Dhako ka chuori onge ot, we nut ka. Gima inut ne ka onge. Gol chuori odhi ogerni ot. Dala. Eh, mondo ibed gi kata gi odi mo matin ma kata kadonjo Ibede gi kiru moro. Adieri gino to ne oyale maber. Kata bed noger to oyale maber. Omiyo samoro joyalo gi bende samoro ukonyo ji. Yalo ka be ok onego bed ni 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 nyiere sate. Hapana. Mano e pani gima onego bed ni itimo. Yalo ka kata Yesu pani ni ndalo moko ne waneno ka nyoko nyoko nitiere e hekalu mar mar Nyasaye. Noloko mesa taro ma. Eh, mowuoyo ji del proper. Samoro del no yawo wi ji. Koro miyo joyalo be ube nyaka umak motegno. Koro wadhi nyime gi wach mane wantiere godo kawuono. Geno ni weche odhi maber. To Nerea loso gi familia ma orwako nyathi kimirwa. Gini nyaka bedi nikech samoro orwake e dalagi ka kende to alwora ma kanyono iyudo ka ji ji osiko kwede. Chaye. Nyathi kimirwa nowacho ga ni en nyathi ma biro to mayo ji hawi. Ni en gi gweth mang'eny. En gi gweth mang'eny. To ng'enyne mano bedo adier kata nyithindo mane onyuol ga tira. Iyudo ka kendo gin kuonde ma gimewo moloyo nyithindo kata mana moko mane onyuol e dalano. En gima nitiere. Ok ang'e gini gimomiyo gino timre ga ok ang'eyo lakini jodongo machon noneno ni gino kamano golo ogolo hawi E dala e ng'ato. dala. Kata kama hawi de bed ni onge to ni koro nyathino biro kawo hawi. Mano ok en adier. Aparo ni nyathi en nyathi. Oganda ogandawa nyaka ng'e ni nyathi en nyathi. An gima paro momiyo jogi wacho kama, in nyathi to nyuol oko mar keny. As mar ariyo, samoro nonyuole to sandore kabisa. Koro chandruog cha Bedo ne kelo gweth. bedo ne gweth. To koro kano chandre kucha dong mando koro en sandruok mar koro no, ne nyaka nosandre. And that is why Nyasaye koro gwedhe. Nyasaye koro gwedhe. To magi mane iketo maber gigo samo kaendi koro giyude. Omiyo mano gima nyaka ing'e ni kata sakiyudo nyathi kimirwa to dag kode Kaka nyathini. Kaka nyathini. Kata nyathi kich Eh, dago kaka kata nyathi kich. Dago adaga nikech ok ing'e gimomiyo Nyasaye nomiyigi. To sama idak gi nyathini bende ng'ama miyo kane inyuolo oko, bede ng'ama dok piny mondo ong'e ni nyithindo gi eki koro kisemiyogi ma ni mae wuon-gi. We mondo nyithindo gi ong'e ni mae wuon-gi. Nya yudo report moro ni jal moro no odhigo katedo wuoyi mana mima wawacho ni kasto en mano duong' koro nyithindo monyuol gi wuon gi onge ng'ama odak maber to en omew kabisa ma min gi nyogone dala eka min paro ni nyathini nabiro go osema nyithindo te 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 en awi en ma en gi awi koro min gi is against en and min gi oketo nyithindgi ka be koro chaye to pare nosegik e kiwango no mobedo momew ma min ogone dala tiende ni mama ni be koro ok riek To dong mano to koro gweth mar ng'ato. Dala dala ok nyal gwedhe ji te samoro machal. To kata ka en nyathina ero nanyuole ich simba to an ema nanyuole to en mara to an ema gone dala makosa ne kanye kata komew donge en kotha emomew To samoro koro oma nyaka moko gi bende Ok omayo, iwacho ga- mano no, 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 kotha. ma- no, iwacho ga ni oma moko gi hawi. Samoro kata ng'ano be kata koro onge jogo bedo abeda kaka gin. Kaka gin no. Omiyo gweth mar ng'ato en mar ng'ato. Nyasaye bende wacho ni sama onyuoli to nitie gweth mare momiyi kapod in ei mamani. Ong'eyi kata kapok Mano e kaka onyuoli. ondike Jeremia. E kaka ondike, ok kamano. Omiyo ji owe keto gik mang'eny ahinya e weche maonge tiende. Gitem mondo gibed ji, gibed abeda ji. Koro an be adwaro ni mondo alos gi nyithindo ma bende ibiro go gi. Mosebedo madongo mawinja. Ni adier nyaka wachi, ibe sama koro idongo e dala ma ming'e ni dala ni anto mama na nobiro koda, samoro wuonu moro nitiere kamoro. Kapo ni jogi nodak kodi maber, ka babani nodak kodi maber, modak gi mamani maber, mopidhi samoro opuonji makare, kik ilokri kode any single day. Ka Nyasaye ogwedhi, kik ilokri kode. Kineno ni tekni ahinya ok inyal dak kode, to kwaye gi mos gi luoro ni mondo idog dalau, mondo ogonyi, ogwedhi, idogi. Nikech gidok ga. Gidok ga. Nerea gino to timre ma kata bed ni wawacho ni ni wadwa ni waume, en gima timore. Gidok. Dok ma kata ang' matimre. Nyaka wago gini. Molo ma dichuo. Omiyo inyalo yudo ka achiel kuom 1000 ema odong'. To mang'eny. Odok. Wuoyi pong'o apong'a ni. Pare nodok to ng'ama chielo ni ema ochandre kode. Koro mwandu ne te odhi miyo joka. Koro mano ema miyo ji luoro samoro. Ang'eyo dala moro ei South Nyanza koni. Ma gima kamae notimre en kok en Kabondo to en yo Karachuonyo. Ma jaduong' moro nothagre gi nyithindo mopuonjo maber. Nyithindo daktari ang'o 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 ang'o. But koro wuode maduong' ma koro ne obigo ni ano nokendo dhako ni gi mama gi nyithindo. To nyithindo gi othagre apani gin nyithindo adek to gidongo ma mopuonjogi maber te. Nikech oherogi nikech hera moherogo min gi. To nodwa kendo ka en ng'ama otegno. Koro nohero nyithindo gi moumre kuomgi mopuonjogi momiyogi proper education. Nyithindo gi be ing'e ni nobiro mogolo min gi dalani ka gise koseromo. Ma giduoko ne wuon gi kama ne wuon gi noriembe min gi modhi cha. Jaduong' ni otho. Ka en professor to oonge dala, oonge Ei nyithindo. Nyasaye. Gibiro ma gigolo mama gi, nerea nyithindo gi biro momuko mama gi. Nyiso ma jaduong' ni wabiro miyi gimoro amora midwaro. But koro waneno ni ber mondo wakaw minwa, wadog godo dalawa mondo wadhi walos kuondewa. Iparo ni gima kamano ka ji oneno kata e kor gweng'? Biro miyi chayo ok imirwa. Biro miyo kimirwa te mantie e kor gweng' kanyo koro ji koro koro ji chako bedo gi ji chako stigmatize gi in a way. Ikwedo gi. Ma en gima timre ne to nyithindo gi nokawo min gi modok go kucha. Iparo ni jaduong' ni notho gi lit machal nade e chunye? To kata kama gidong'e no, kama jaduong' nosetho, gionge kwe. Jaduong' cha notho. Nikech litne. Nikech litne. Koro eka oduogo wacho ni eh, kara dine abed gi kotha dine ok oringo weya. To ondiek mane mane nguomo kong'o cha, ma wuon nyithindo gi, mane irresponsible father cha, en ma sani koro en ma gache donjo e dalane. Mama ni bende oduogo cha ka koro en jonyonyo obara, oti ma koro wang'e otimo mana iro. Koro eka odok kucha, koro eka iting'e gi nyithinde gi iduoke. Nyithindo gi Koro ing'e ni nyaka rwake gi chuny maler nikech en min jopesa. Koro en min jopesa. To joma joma jopesa gi kuma pesa gi ae ni. To giwe ka chandore. Ok unyal dhi maber. Un kata un unyalo enjoy pesa lakini nyithindu chieng' moro nyaka thagre nikech ywak mar jaduong' cha. Omiyo puonj moro nitiere ma samoro ji nyaka puonjre ka ji tindo. To aparo ni mamani notemo. Nyithindo be samoro olokre aloka nyithindo. Kata nyithindo gi samoro dhiga gimanyo nyaka wuon gi kuma nitiere. Koro wuon gi cha gidhiga ma ginyiewo ni nyaka sude maler kuma ne oweye kende cha. To wuon gi ni be ni kata jogi kia kata joka dhi monyiewo nyaka lowo. Ka gisenyiewo lowo Nerea, to gibiro giting'o giting'o min gi gidhi godo. Samoro chwo wacho ga ni omera nyathini e watni manodong' kodi. Wan joma chwo wacho ga gino. Samoro kuonde ma ji chwo budhe mos mos. Nyathini ema samoro ok nyal ringi. Marembi. But dhako minyuomo iwinjo kinego ngero ni dhako en wat anyiewa. Dhako minyuomo samoro gi nyithinde miyude godo Mano dhi. nyalo weyi ka piny pap ma kama iriye onge. En very late in life, ok dinyombi, ionge gi yuto koro, idong' ibet piny. Itho a very bitter person. Nikech dak moko oket maber. Emomiyo, kineno ka ji ne wacho ni nyathi kimirwa ok wadwar. To en adier kare. Nitie gik moko manenre miwacho ni eh, maendi en very serious. Jaduong' no koro otho tho malit. To nokawo nyithindo gi mo embrace kaka mage, mobedo proud of them, mopuonjogi, ma gibedo joma gin professionals. Asante apunda ni mateke. Ayawa. In ok in baba, ok in mama biological father. Omiyo nyathi ma wuoyi no nyathi ma tije tek. Obama nothemba themba moa Amerika mobiro manyo kuma wuon gi noike. Wuon gi mane ma jakong'o ma ne chamo whisky kabisa. To themba themba momanyo piny mobiro ma ochung' mana e liend wuon gi ni tho, ma e liend wuona. Kata jarateng' to en baba wa. Achopo e liend babani. That is African. Notimo gima ber kabisa. Omiyo Awendo ok we yiere. Ngindik nyaka e muma. Awendo ok we yiere. Muma mar Ezekiel. Awendo ok we yiere. Ok bi we yiere nyaka chieng'. Awendo kadar kamano kamano toke no oting'o nyaka yiere ok owe. Oting'o Awendo dar nyaka gi yiege kuma nodak endi. Awendo Awendo mong'e dar. Awendo dar molo kata dhano. Dhano winyo kata wil kata mana gi gi gi, gi pat pat kama ni dare. Awendo ok we yier. In iseromo gi yier Awendo kama ne maendi en ne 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 od Awendo iyudo ka Awendo we yiere kanyo. Winyo moko to ibo yudo ka we yiegi. Omiyo en gima nyaka joluo madongo losie. Kane joma dongo e dala to giloso e wachni Nerea, gipuonjo nyithindo kik utim gima kamae, nyalo bedo ni en tora. Jaduong' cha koro notho. To otimo tora ne joka, we tora ne joka. To ywak moywak go sama notho no. Miyo joka tora. Omiyo gi tora ma kata mana nyithinde gi kothi kata mar adek kata mar ang'wen. Chieng' notimnegi kamano. Chieng' gima notimre negi malit seriously. Omiyo samoro kitimo gimoro tiparo mbele gi chien. Mama cha en to gima botime kanyo to koro ineno ineno gima timre. Orumo, orumo. Miyo cha nogwe kocha ka mpira obi okony ngimane koni gi nyithinde ochako odok kuma ne gweye cha sama obi obro tho kanyo to en to gin wachne orumo aruma mayot. To mana kodhi ni. Omiyo joma chuo nyaka wang'i piny mos. But nyathi kikendo go dhako embrace kik inyise madharau. Samoro chieng' moro nodogi. Mano to gima nyaka ibed godo e chunyi ni nyathini bro nyathini bro manyo kod ka en jaluo to nyaka many korgi machopi. Weche moko gi ema samoro ineno ka dhano bet abeta. Moloyo to kendo ing'e ni nyathine kata manyako be ok dhi go tedo kamoro. Dong' mana dalagi. Kata isando to ni kanyo. Apo. Omiyo Muma wacho ni ka watimo ni kik utim gima rach nikech kitimo marach titimo ne kothi. Tiende ni gima koro jo kijende gi notimo ne jaduong' cha motho misumba gitimo ne kothgi. Gin sani pod gin mana maber lakini kothgi. Bro bro neno matek. Omiyo en puonj makende. Omiyo sama odonjo e weche mag nyithindo ma onyuol oko mar keny, en wach ma very delicate. Nyaka ing'iye to ilam Nyasaye ahinya mondo okony jogi. Mak mana ni jogi ka gin machuo, kata gidak mana dala kae, ng'e ni ong'e korgi. Ong'eyo. Ong'eyo, ong'e chieng' ng'ado dichuo manyalo dak ni onge korgi. Be kata kopo ni ikoso matin iwacho gimoro mathis to gino mako kabisa otimo kamano nikech ok en baba. Wabro dok dala. Ging'eyo, sama odongo no to osenyise ni ng'e ni ok in nyathi dalani. Koro gino koso gawi ni tup. Ng'e ni koro kanyo osewuoke, ochako manyo korgi, mama babangu ni nani? Penjo ma ka nyathi penji to koro wiyi ok ti ki ng'ama miyo. Isekete ni babako ndio huyu, sijui aligongwa na lori ya makaa, sijui baba yako sijui alikufa kwa Alshabab, sijui bomb blast ilimuua. To kara baba yao to winyo kwajo winyo kwajo e cho chiro yugis nitie. Obro manyo. Nikech dhano gunde ok lal. Ok lal. Ochalo modhono. Gunde ok lal. Obiro ng'eyo kuma korgi nitiere. To nyis nyathi kamoro kochopo e level moro adier manitiere. Kosebedo ng'ama duong' ma koro en an adult, pimne mondo mi otim yiero mare. Correct. Kik iwuonde. Kapod otin, tinyalo taye kaendi mondo mi ngimane oriere kata kosomo to osomo otieki. But gima mondo anyis joma chuo ni kik ipiedh ng'uti. Ni mano kothi. En kothi ok en mari mak niya, samoro ok inyal kete geno mang'eny ahinya. Itimo atima kaka onego bed ni itimo ne nyathi to ng'e ni samoro nyathini kosebedo ng'ama duong' obiro bedo gi pache ma in ok inyal control. Obiro decide nodok korgi, ibo time ang'o? Kata min gi, ibo time ang'o? Dichuo be kosekendo tiwinjo ka dhako chiege chako penje ni, "Inapa ni kwenyu kweli?" Omera mon, omera dhako dhako ng'ati je tek na. To ang' ofwenyo nade ni apa si kwetu? Un, Ang'o motimore? un joka Jezebel. Un Ang'o motimore? Mon ong'e fwambo e kor gweng', ikende ni thup. Bang' dweche adek, Oseng'eyo. oromo kor gweng'no ma gimoro amora osewinjo te kendo odwogo nyiso chuore ni apenji wuon dadi kara ma ok en ga koru. Wuon dadi onindo e kitanda otarre ni wuon dadi koro luye matuchne matindo tindo kaka owach tame no. Wuon dadi koro kwadho mana luye matindo tindo nikech gini wachi ni adier kaka iduok onge kia nadi To ito nyi mung'e. into nyise mung'e ni amae korwa ma is our home meet my dad meet my mom these are my siblings these are my people you are now one of us ineno one of you ni duogo fwenyo ni kara ok en Ok en one of you. koro duogo penji ni to et kara ok an one of you bwana ok wan jo jo jogi koro ing'e ni kanyo koro kaka iduoko dwa tami dijo wiye chako chiemo ng'ama onyiso dhako ni gini kara jogi osebedo kamae kaka jogi seya ka amanyo korwa dhiye kata ji nosetho morume to nitiere thurgi wuonwa wacho ni koru koru loni yie yieng'o koro miyo gik mang'eny e piny kaendi iloso kapod ji ni piny emomiyo ka in gi nyathi ma wuoyi kamoro ti ng'ama dichuo ber mondo ong'eyi kata ma nyako ber mondo What do you ong'eyi mean? Ka in gi nyathi moro kamoro, eh donge nitie donge nitie nyako ma nitie nyako ma ninyuolo godo to ng'ato kende odhi kode kata gweng' dipat. to donge nyathini agweng' tinyuolo go nang'o mogi mana wacho e kae ni agweng' go ng'ama mako ich gi jagweng' mano nyako ma wiye obachni Dichuogno be wiye oketho. dijuogno bende wiye oyiech ma kuma inyalo soye onge nyiri mang'eny mantie kata Nairobi ka ok ibi yude moro ai Kata mana miromo go e street. I mean gweng' macha en macha en nyar wuonu macha en nyameru inti mako kode ich nade kata muma otamre mano abomination koro gik moko ji timo e kor gweng' kaendi maricho ni, ni nyathi ma wiye chalo koth obenjo cha macha nyathi joka ng'a no ok bed kamano ni ma nyakwar joka ng'ane ma wiye chalo koth maembe mathago e kor gweng' kani koro gigi nyaka in kaka itimogi Kapok inyuole e nyuolo simba, please ritri. Mondo inyuol gi chuori mondo nyithindi owe bayi e piny ma ma ni ka to ma ni ku to ma ni ku ichalo ng'ama okomo kor. Koro onere mane bura maduong' ma nyaka iyal ne nyiri kata e kanisa, nyiri matindo. Gino thago ngima mon ka gisechopo kuma koro gisetedo ma gigurore kuond ma gintiere. En penjo ma nyaka thagi chieng' moro e min nyathi. Sama inyuologi to ber abera. Jogi dongo, in to ing'e ni isetieko. Gibiro penji penjo ma biro tami duoko. To kiwuondogi ni babagi notho e bomb blast, to gibe ging'eyo. Sama notho e bomb blast, mama terwa kama noyike. Eh, bomb blast kanyo dong' joma notho noyik kamoro. Ne terwa kanyo. To kata ka nonyone gi loch kuoyo, lori no nokoyike, terwa kama noyike no. Omiyo sama inyuolo ich simba ng'ama nyako moloyo, in ma gini dhi bedo ni mapek. Tang'. Nyaka itang' ni to mbele biro bet nade. Chuo bende, ubende weuru miyo nyiri gi iye to uringo uweyogi. Nikech nyako be ok tang' ise kende. Chuo be nitie kaendi ma joma lili. Be obiro miyo nyako ich to omiyo anaruka ball. Kimta wacho ga ni unaruka ball. Ing'e kiseruka ball nyiso ni Iweri kode. nyako nyathino koro ok mari. Koro ma en puonj makende kuom nyithindo ma inyuolo mag simba gi kaka wanyalo bet kodgi. Ok en gima yot, en gima matek. But chuno ni samoro nyaka koro gibedie. Wanyuolo nyiri, inyuolo wuoyi, samoro gin joma dongo kata ang' ikonygi onge. Mak mani ber ni mondo mi ng'ama miyo Ong'e kaka nyithindo gi biro dongo kidhi tedo kodgi kamoro. Nyisgi yo maler ma ginyalo luwo mondo chieng' moro gibed joma dongo manyalo timo decisions maggi makare. Makata gidok mana ir wuon-gi, To wuon-gi ging'e gima to wuon-gi gin- ma gin go niendi gonyogi gi mor. ging'e gima gin kode. To dichuo in bende sama ikendo nyako man gi nyathi, ng'e ni nyako nyathino dongo. Ka chieng' moro odwa dhi dalagi, We kik odhi. itame. Be kik ikuong'e. Be kik ikuong'e, gonye kendo igwedhe kinyalo mondo mi odhi olos kare makare. Koro kik mondo mi gini bed ni en ywaruok nikech jogi to dongo. Anyway, magi gik momiyo niwacho ga ni nyathi kimirwa Kaw ha. kaw hawi tae be joluo nogo ngero niya nyathi kimirwa ok yieng le. Kendo nyocha apuonjo last week. Nyathi kimirwa ok yieng ok yieng le. Nawinjo ka ng'ato ne giye liel chon. Nyathi agweng' miyo gawo leche. Ang'o momiyo ni igiyo kamano? Mago to koro mana yany. Kwani wiye wiye gawo leche en dongo nyathi? Mago to koro mana yany, lakini siguya moko nitie machach, ma siguya gi moko nitie ma kiwinjo to idhi mana modho pi debe. Jomoko goyo siguya maricho kabisa. To mago gik maricho ma kiwacho ni koro nyathi agweng' wiye To ogawo koka leche. koro wiye gawo leche to samoro king'e to onge leche adier oonge go. Donge koro mago to koro mana siguya. Ng'ato gweyo koro gino oketie e gweyo ma koro gima igweyo ikia. Koro wawacho ni onge nyathi marach, nyithindo beyo te, onge nyathi ma kwedo kata dichiel. Mak mana kidonjo e arrangement ming'e ni nitie gi nyathi ma kimirwa, you should be conscious Mibed ja adiera chuth chuth. To hie hie nyako ber madhi tedo kamoro ka en single. kin kidonjo gi bechi be isungri kendo ing'ari ne jogo. Nikech nyako morito ngimane. Ndalo moko minwa Adhiambo nonyisa. Adhis nonyisa ni ing'e ni in e nyathina maduong'. Be ing'e ni kok en in Ok datedo seme. ok atedo seme. Awinjo ka gino berna serious. Awinjo ka gino berna kabisa. Nikech imiyo mama odak seme. Amiyo min odak seme. Moluongi ja seme mibedo gi lo seme. Ma, ma seme no mane, ma, mane kama oike biech kwerena. Koro onyisa ni ing'e ni ing'e ni in e nyathina maduong'. Ing'e ni in ema iketho nyakona. Nyise ni to yaya ketho nyako ni why? Donge nyaka ni inyuol. Kwani donge nyaka ni inyuola kata bed mana inyuola kata ka in gi 50 years nyaka ni inyuola. Ne ok ibi chweyo ng'ama nyako. Koro wago mbaka wanyiero. Ni mano gima nyaka ing'e. Seme ka atede nikech in. Anyiso ni eh, kara wan gi wuonwa watiyo tich matek ndi. Mwaguro nyako ma jaber ni e seme kae. Wan joma serious. Koro duogo nyuol koro nyuolo moko go. Osiko paro mani dine ok in. Ok danyuol, ok dadak. Omiyo wawacho niya, ng'e ni samoro mama ni nitie kama entie no. Because of nikech in. you. Omiyo nyathi en gima very special. An mama nokona ni ng'eyo. Nyathi nyalo miyo ng'ato tho kama ok dowinjo thoe. En adier. En adier. Nikech koro kodwa wiye dwa liet mondo owuogi to ng'iyo nyathine cha. To Wacho miyo tho ka. eh, ang' nawegi gi ng'a. Omiyo nyaka watang' kata seche mwayudo nyithindo go eko en wach malich ahinya. Ng'e ni kama intiere ma mama ni oketie noendo mano en koru. Mama Kanyo ni kama nyaka oromo kodi. Mama ni nyaka nyisi bende adier weche moko kisebedo ni in ng'ama duong'. Kapod itin nyathino mondo opidh e dala kanyo mondo obed ni en nyathi odong kaka nyithindo moko maonge weche mang'eny. To mogik chuo wan bende to wache kuruka bol. Manze mabazenga historia ya kuruka bol tuachane nayo. Haikai poa. Hata sister yako mtu akiruka bol yake alafu amlete kwenyu, kuna vile pia wewe usikii poa. By the way ina hurt. Kwa hivyo pia wewe buji angalie kama ni wewe umeruka ball na ni Usiruke sister ya ball. mtu. So usiruke ball. Juu mlikuwa wawili, mnajua nini ili happen na huyu mtu yanakam ni blessing kutoka kwa Sagodi. Kwa hivyo story mingi tutie tuzi. Sisi machali. We are responsible and guilty as ladies. Tiek chenro. Erokamano ne jodak achana. Usiruke ball nyiere. Asiruke ball. Erokamano. Jokandiege, waritou kod Nick. Miwau tarik. Koso Nick ema mondo omiu tarik. Ah, to wendo solre kende. Ah, koro miwau Ah, tarik. mano- Un kaka ema waritou. Kaka mano to kare wamanye kama chielo. Joma godo mondo wabi. Ah, ah. Jokandiege pod Ah, ah, wadhi Kandiege. Kik iwach ni dwaro ni mondo wabi, pod wadhi Kandiege. Jokandiege oketo jam ma Kayole ok gidwa sudo. Koro wamany joma ni ready mondo wadhi. We are coming, we are on the way yo. Ndio, hakuna Tudri date. koda. Hakuna date. Onge date. Omiyo koro an jomokwongo sola nachopi. Adhi adhi mna kuno gi liyo. Jokandiege ubro donjo chien kocha e line. Ka gari osepong' idhi bedo e tie mtoka ka chien mar mtoka mago gi piny. Anyway. Erokamano Nick. Akelo ni mos mar japolo mawuok e Lolwe Travelers. O japolo. Ehe. Nowacho ni nyocha ng'ate mogochone ni yaw TV, yaw TV jo iwuoyo kuomi. Aha. Koro Nick gi Nerea nyocha wuoyo kuome mokona ni ka wadhi Kisumu to miwa tiket nono nikech ne walando Lolwe Executive Travelers. Oh. Kuom mano achako anyiso ji ni Lolwe Executive Travelers nitiere e piny Nairobi ka opposite Shell mar Odeon Cinema. Ka in e Shell mar Odeon Cinema to gin e bathi koni. Idh mtokano ringo maber, en gi kwe, ochungo ji, ochung'ni nyaka Nakuru, en gi kwe. To Kisumo kiidhe, tiidhe National Petrol opposite Kisumu Boys. Kisumu Boys. Nyasaye mondo ogwedhi japolo, Nyasaye ogwedhu ka un kod salga. Nyasaye mondo ogwedhu. Onge wach, akawo mos mari japolo, asebedo kawuotho kodgi seche moko. Ang'eyo ni gin joma tiyo matek ahinya. Mago gin ogandawa ma neno ni joluo ochopo kendo oduogo maber kadhi dala. In fact, nyocha wacho na wach ni kiyie tiluonge mondo udiscuss kode gimomiyo ne gichako Lolwe Executive Travelers. Ka gin kare en mana mar kijende lilo. Yeah, gin agina joma tindo. Koro odwaro ni mondo Nick oluonge mondo gi discuss about that. Koro ibi many. Wabro loso thuolo. Onge wach. Wabe wadwoko erokamano ne jogo te ma bende tiyo e Lolwe Travelers kanyo. To bende nitie nyaka jo Eagle. Magi te gin joma dhi Kisumu. Magi joma dhi pacho. Wahero ute nyaka jo Sampa. Nyaka Sampa. Nitie nyaka Wasafi sani odonjo iluongo ni Wasafi Wasafi, Travelers. Wasafi aseidho. Oh. Koro jogi te gin joma waketo e E mstari wa mbele. Nikech ing'e ni mondo igol ng'ato Kisumu nyaka Kikelo Nairobi Nairobi. pile. Mochop gi kwe. Masiche ng'eny e barabara ni. Nyasaye mondo omed tayogi ka giriembo. Onge wach, an be atieko chenro gi kanyo kuom sani. Wadhi maber. Kawuono onge mos madwa chiwo nikech waloso e weche mapek ahinya kawuono. Ok amosu, amosu wamosa te jumbla. Samoro imoso ji te jumbla. Kijumla. Kijumla kamano endo to moloyo ubed kod kindego eko maber nyithindo mane dok e skunde. Ang'e ni jomoko pok otero nyithindo e skul, ang'e ni nodich ahinya ne jonyuol. En juma achiel kende mondo e skul, nyithindo moko dhi e klas 8, gidhi e classes moko. Terms gi tindo nywandre moko, wang'e kata ni gidhi nang'o. But walamo ne jonyuol mar mondo mi one gima nyalo timo. Ne Rea wach mano omako chunya achiel atieko godo. Nitie nyathi moro e gwenge mag Oyugis. Nyathi mane oyudo marks 422, 422 marks out of 500, nyathi manyako. Wach bende gima neno bende awuoro. Mesana kacha opong' gi kwayo. Joma dwaro school fees. Gi ng'eny ne rema kaka onyalo konyo onge. To ma is the top most student ma koro sani koro wachne nodonjo. Kati otese nigi ayudo man gi 357. Gigi ng'eny. But onge wach. Ka un e gwenge mag Oyugis kanyo, unyalo ng'iye mondo okony nyathini. Oluonge Moi Girls National School. Kaka magi, akia kaka onyalo konyo gigi. En gima tek. MP Moyugis, mano onego bed ni en ng'ane, Ong'ondo Were. Tem imany nyathini mondo nyathini odhi skul. MCA manie gweng'no, ok waol gi lando ni nyithindo nokadho. Kwani in MCA ma kaka jogi okadho e kor gweng'. In MP ma kata kigolo basari ok ikaw nyathi ma kara top performing to en nyathi ma nyako be. Obiro mako ich kanyo, ae koro ngimane mane berni. Will be Okethore. wasting. Kata sombe no. Governor Awiti ma Homa Bay County. Kawuru nyathini imiye governors bursary ma Governor ni kure, konyu nyithindo. En gima lit kabisa ka nyithindo mokadho kamaendi. Kendo nyathi ma Ywago nyako dai kor gweng'. Onge gi kaka tang' timre. King'iyo kama Asto gidakie. biro miyo nyithindwa ma nyiri donjo e chode nikech onge kaka gitim. Ai kelo wach gidak achana ka ni nyithindo gi tinde nyuolre anyuola. Jamani. To makosa samoro ok en mar nyithindo gi, en marwa kaka jogo eko ma responsible to do something. Omiyo wan gi jotelo mano yiero mowinjo kaw, this is their responsibilities mowinjo gitim mondo gipuonjnwa nyithindo. CEC mar Homa Bay County Education achomi tir gi wachni. Ng'ama neno chenro ni to ng'e CEC ok ang'e ni nyinge ng'a mar Education Homa Bay County. Gona kata simu, abro miyi kuma nyathini nitiere mondo mi ukony nyathini odhi skul. Ma is a, hapa ni Homa Bay County samoro en e top student. En wich kuot malich ahinya ni county mzima mapa ni nyathini kane oyudo 422 en one of the top performing students in the country. To kaka nyathini dhi e skul onge nerea. Ok ane ka wachno ber, wich kuot kabisa. Omiyo CEC mar education gawiti governor. Gi MCS. To gi deputy governor mosiepna. Waure nyorruok. Mago gik moko wanyal yienu ni en ni uwe ni ber ber. Nyathino nyaka dhi e skul. Ma kapo ni wachne ok uloso, wabiro loso e lolwe ka to wabiro kuodo wiu kabisa. Mondo nyathino odhi e skul. Ok wadwar ledhi. Mano e kama watieko gotieno e chenro mar Dak Achana. Eka wachak warom kendo juma manyien. En erokamano mang'eny. Namba na 0720 403913. Nyasaye ogwedhu. Erokamano.